Ajawa nigi teko, Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Star League Entertainment keloni Heramit Tolit album launch kod jangolo V Mdogo. Prince Max, Okoth Jarapogi, Elvis Kadori, Tony Ndiema, Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikoggi kod ngolo namo yiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1,000. Kaja tabudho nobed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo koyiene rawera mantie bwo higni 18 kwa tokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Last time nacho chiegi kata chuori onego bed friend ni kokiraw mangisi mani Omari chuora ato kai tirema okiteme mabor iwe mabor rit bone gipenjo wadu ni ichiegni amariti ok nini kisa chuer kuom wadu to wadu poko chuer iwe kanyo gi kech mano kech mane mwelwongo ni kech ko nyaka ngodhi many kuma otime otie gi kech kawachi ni Sheila notimo maber dako kisabede odi onge gimi manyo oko ngamin go ni ngise oreke bicha gik motimo ga iyo ka maricho go ngise oriere dong ken remno irema kinyo dhi manyo ka komedo ango ka ngufu no onge gik mamedo ngufu oko ka ng'eny Igoni abebu kawuono wan gi bura moro matin adwa ni wawuoye matin tig moro timore kanito ana wuotho ga gi chwara jomong'eyo kidwa miye kongo mang'eny ngiso ni ng'ani nyoko tieko gima nyotimo kuma no we mwadhi chake koro kikumiye kongo mang'eny idongi mado wacho kata osiepene mane be wabet go nyanyiso dicho ibet go free obedo friend ni ikone wemera ng'eno wan gi game an pod ok ni roma wadok tiyo kawuono tikuma no we chae mwadhi chake ano kanera cha Jawa yani thum mora mora ke thum to ji chode te kata ke dhi romba tie jo chode ke dhi gospel tie jo chode ichode gospel kwanza jo gospel go malich adhiambo jogi neni bwana ai ginena donga wacha dia ang'egi gibe gigena ng'egi ke ng'engi donga tina tiyo ne giga mwalo ka ang'eyogi jo gospel chodo marach koro ja gospel rach molo kata jakong adro ja gospel to gospel donge na wer maybe wad kizungu majbagi gospel en wer mar dholuo mapako Nyasaye angeyo maka giwuodo ga mawangwa jo chode malich koro wer moro moro chode onga thumok chode koro giwe wacho na Jawa kelo chode Ajawa kelo chode kogolo chode no kanyo laola chodi an kendo kama kod chuo anya tiego kata higni 10 koponi neko nani oluoro ekoweya to kong'iyo gi neko nani to wenya continue omuodi tilenga amuodre to kokoromi okay to kang'ise kwani aluore kwani koro kasi kori gini temo to podi okawinjo emedane kech onge gima lit ka iwinjo mitna tano kawinjo mera gino lit miya jothumbe ariyo moke miel jothumbe ariyo moke miel ging'anyo kiwacha na miya wabich list ma jo moke miel an jok moke miel mabe ok dachaka doga miel ka Elisha ok de yo Elisha toto nawedhi nadhi gacho Elisha ok miel okay ni mabe ok de yuda ka chaka doga ok de yuda dier be an chunyaga gimoro koa Waka ng'eni jomok mi tich
Yeah, nitie joma mielo ga tok miya tich. Kokoth sama apara Okoth ni be wago mabor iyuda ga Kokoth. To komiti. Tich to komiyaga. Ya mana die tich to komiyaga. Mabe yudo ka joma gimiyo tich be kata dhi chulo gate ni donjo mielogi pok nodhiga. Okoth ne miya tich chon, antindo gimiya tich. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Yes, Nyakuramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Kawuono ni ende wayudore idendo ni Shave Cave. Shave Cave ayudore chuny boma maduong' ma Nairobi ka endi CBD. Inyalo penjo kanyono endo kidonjo Kenya Cinema Moi Avenue, first floor. Kidonjo ka endi biro yudo kar liedo maber kabisa, iloso gik mopogore opogore. Kidwano losni koki kibed ni ine chuny boma ma Nairobi to tiendi togar ka jakadem no. Just on a light note, ibira ka endi tilosi maber kabisa. Gik moko ni kama opogore opogore. Ing'ama dwani otimne kiama ni kiwa pedikiwa, gik moko kiwa iyuda ka endi. Meanwhile kawuono wan ka endi gi Dhiambo Nyarosiri. Bende wadwano wadas dhoge kama tin bi wuonwa okonwa gik ma embe kako nene med bedo mana koda iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakuramogi wan ka endi wasedonjo kaka ineno ka Adhis. Adwa ni kuongi mos jopiny ing'eni nyaka nwuok kodi akeni mana 7 months kuso months adi mokalo. Mano almost 1 year. Mos jopiny. Amoso uno kweuru jo Kristo. Yikawuru in boss ane mami kodi. Amoso uni kweuru jo Kristo. Amor kendo kanerago mari lalna ma amor kanene kendo. Adhiambo nyaki wuogi gik moko setimore mang'eny iluongo ne while you are away. Akeni bise winje gik moko achiel ariyo adek motimore piny Luoka. Na winjo ka. Okay. Be nitiere gimoro ma sani iseneno nyaka ni wuogi ka wan pok wapinji mekwa? Nyaka wuog kaka nyicho. Nyaka ni wuogi ka nyaka ni wuog LTN. Aseneno mang'eny. Kora kia ni adhi chake gi kanye ng'eny to gi ng'eny. Okay. We wachak we wadhi immediately etho mar Chia Lucy. Nitie jok mang'eny mose pinga Lucy wacho ni no. Gima Lucy timo rach, Lucy ng'ama nyako, to Lucy chak bet gi dhako. Akeni inere kaka wache. Ana wache ni gigo ti gin gik mantie. To mondo mi ng'ato chop kanyo no timo gigo nitie reason, kila ng'ato gi reason ne. Kech tinde chuo te chuo, mon te mon. Koro jomoko neno ni we aherera gi gender na onge stress mang'eny kech chuo be timo gigo dagi wache mag chuo. Chuo onge ng'ama osewuok oko mowacho ni an atime. Gi wacho ga mang'eny en manu wuondru no kuwinji.
Okay. Bana podi pinj luo kaende, manyiso ni ine sira Lucy. Ok na sire, ing'e ni ng'ato gi ngimane, kila ng'ato gi maisha ne, idak e ngima miyiero. Ka en mane moyiero, ok wabi goye no we, kech mane mamiye mor. Piny ni tinde tim gima miye mor. Kuma mor ni ae emidhiye. Dongi. Kinde chuo kineno ni simu tu ni no e mistake go. Ka ene momori, onge tiende dhi derwok, tinene, dhi deri tineno ya. Ke stress boro moji oko ka. Okay. Gisane ni ende, wan kachache endo be gi liel podi mar iluongo ne Sheila Bambo. Ene makoro to mako piny. Aeto nyako maka piny. Nikech koro ni thone waka chode. But ato chode ne takia. Kian. Magala chieng mo gia e tich mo dhi minege no. Ago simbe nikech no miya tije onyanga lemo. To miya posters mag omondi makongoe. Koro ing'e nago atiyo, nago simu. E WhatsApp ndiko nakataka nyisika miya 30 minutes nitie gima tima oro ni pe. Koro nago simu. Ya karago simu ne mukufu yao. Kore ka winjo ka donje Facebook, rest in peace. Ema cho kara Sheila noto. Dongore manono tie wach ni Bambu no nege. Koran mang'eny takia. Oka moko mawacho ni no pala no kao. Pala ikao negi meno ko kao pala. Inyalo ng'ato nego wach gimoneno. Iwuoye gimineno. Koso nen CCTV. Ambi CCTV no poka neno. Koro dhano alafu kwanza gin mon gima leo chunya. Mon gigi yudo ng'ato jachien nyakwale ube kata kiny. Iwinjo? Gika inago timre nikech umbe chuo mie udi mukendo mon okuro monu. Idwa ni kiyao king'iyo lund madong in kibiri loko dhako ka chapat lokri. Okoro monade gigi ne gi budget mane ing'e gima wuoyo aki adier gimach dako nyaki rom dako ni luth gi chiemo to gini acho kata last time nacho chiegi kata chuori onego bed friend ni kokiraw mang'isi mani omari chuora ato kai tirema okiteme iwe mabor rit bone gipenjo wadu ni ichiegni amariti ok nini kisa chwer kuom wadu to wadu poko chwer iwe kanyo gi kech mano mwelwongo ni kech ko nyaka ngodhi many kuma otime otie gi kech miwacho ni gigi samori kelo tikelo gi chuo ya mon be kelo ke mondo chuori tanga oko ine mireme gi ng'ong Dhiambo wachi idiyo matin di moko kola spade iriwa na luongi no nango koro gimono temore ni Dhiambo watimo mana analysis naneno ka jomoko wacho kacha ni ng'amotho koningo beni wuoyo kuome marach but oningo beni wageng'o mondo kik kinyi chak yud ni Omari botimo gini Jack botimo gini okawachi ni Sheila notimo maber dhako kisabede odi onge gimi manyo oko ng'amin go ni ng'ise oreke bicha gik motimo ga iyo ka maricho go ng'ise oriere dong ken remno irema kinyo dhi manyo ka komedo ang'o ka ngufu no onge gik mamedo ngufu oko ka ng'eny igoni abebu kawuono wan gi bura moro matin adwa ni wawuoye matin tig moro timore kanito ana wuotho ga gi chwara jomong'eyo kidwa miye kongo mang'eny nyiso ni ng'ani nyoko tieko gima nyotimo kuma no we mwadhi chake koro kik umiye kongo mang'eny dongi mado wacho kata osiepene mane be wabet go nyanyisou dicho ibet go free obedo friend ni ikone wemera ng'eyo wan gi game an pod ok ni roma wadok tiyo kawuono tikuma no we chae mwadhi chake Adhiambo go tadiyo raya gino ni ubedni olona matek but kata kamano pod wan sawa koro ing'ama wuoyi an gima neno mon magodho gi ing'e ka ng'eny gi doke ute gi ka spams oromo sianda gi sachamo spams giruoyo kanyo ka oko ka koro edier ji to giwuondre ni gin gibeyo koro gi kemea Sheila gi kemea ero Sheila karanyo timo ka ji neno kaber molo joma pando to godhiambo to dok ne chuore ka sianda ne odhiek kimule to diro lwet dichuo wang'e gi mang'eny
mwalo wakae monde ji ema pongolo jengo diochieng aneno gi tang'eyo moko mang'ani mato nigi chuore ng'ane be nie ndo koro giwe kashifu wadgi ka yiem ng'amo satho kata giwachango kamoko mago ni gintie nyake bedroom Sheila nye gintie ni omake kotimo gi jathum to Sheila wuok e club ne saa beach mango samwacho maler ni gine magichulo bill mogik to nek dongero nege saa 7 koro in diere kano kao jathum to en gi chuore gidhi together kosea apa ni jomoko to koro ena loso story takia gimoro takia aling iwinjo okiti gi wacha winjo awinjo iwinjo iringa okine an kendo mon go leo tera malich but kiwe widhako wadu marai mari dhi chopo kila nyani na siku yake to kiere be nitie but gito giwajo ni Sheila nye time ga pile yani nyocha gikowe ga to gimako tiende kitimo ne giyaro tiso isoyo yani gino onego gini wacho to koro gini en gimo setimore kuma gimoro timore nyaka wawach niya ma tedhi cause kata ng'ane to dwa kalo to nyokalo kulingana kabe kaka winji but kianto no wan kode nyake chama ielewa en mani ato wuoyo gi ng'ata ahinya kapok wang'iyo sana akiaga ama ng'iyo maisha ng'ato pok notimaga akia chunguza maisha ng'ato kech mara otama na nyal mar ng'ato imbe mari podi struggle an puda temo loso mara koro an kaka ang'e ni onyako maber nyako machunye len kech sama kato miya tich ogoni adhis kawuona pari ang'e ni ngi nyithindi onge dicho we amiye matin itimango itimonde cham but mang'eny kuom chodene no to ok dawuo akiaga dier jomoko be ne osewuok kacha wacho ne Jack marwa notimo marach kata ne bed mana ne en kosa mane to onge kosa machopo manege onge dhano onge right mar kao ngima wadgi kanyo to notimo mare kacha kaja chien nogono okwale saidi kata ken kuo ka iol kode ama gire no ne milimili ochiwo left and right nyise ni yiera chiel dak ama idhi imed chode gi yo nkech oko ng'ade no wange gi welding oko wange gi welding koli nyiswa ni adhiambo hata iroma iol koda aol kodi manye kamoro to adhiambo do ng'eni samoro be isetiyo gi resources mang'eny maybe kuom ng'ato for example watch ni LTN samoro maybe isetiyo gi resources to resources pok oduogo yani pok yudo faida to kare en faida mane dong nyeyo Sheila osanyuol ne mage faida gogo to resources miwacho go achuni ni itimgi itimo kuom eroni webecho okabech itimo kuom eroni tie ng'amochuni paka poko choni gi sturungi onge ng'amochuni itimo ni era waerre ok nyisi ni chieng' moro nyaka idwa na chuli ama koro wadaga maisha wate kotamore iwe aisuru nyathi be nyuolo to tho okay koro mano is a lesson ne kata usetimo gi ng'ata ng'o relation kotamore chod tamre to be ok onego we otamre onego bedo jom emomiyo kar osiep dichuo gi ema wuoye kineno kodhi bam ubeti wacho ni hawa min ng'ane ka gi ka tidhi marach wuon ng'ane ka watim nang walos dakilos alosa kata mine wagiri ka kikiwe ni chode ne onge ne ntie to gibet gi chuo gi to giloso wacho na chiwo oko dichielo kachake dichiel boko ne gichiw indako ichiwo dichiel ma dichielo kichiwe ot ka dako konego chodi to wuoyi dichuo mano ne chau kata kwere wan wayudo ka chodo dichuo bipiem ge chode adhiambo wach gini matek ya ni chuo kipiem ge chode wuogi dhako chode dhako ma wuochi bwana wuogi dhako anu wuoyo koda wach gini matek ya dichuo kipiem ge chode dhako en dhako onego bed gi chunda di achiel adhiambo wach niya dichuo yiene chodo mani idwa chodo dogilero wacho no yienu iwacho niya mano kata watamre ne chau wajo chodo ujo chode iele we agol rakanyo chuo jo chode bero
ine jogi e joka lewni ema giloko dichuo kati tamri iwacho ga aneno ga kata chuo moko go ni dichuo mok chodi mano dichuo manus ielewa something is wrong. Yeah, but mano to nature ok ditame ng'ato to be kindhako kipiem kode kech ko hero nyameda achiel ariyo adek ang'wen idhi piem kode be idhi medo chuo abich. To koro yudo ka samoro akina ang'o matimore yudo ka samoro achiel ma en ga ot ni be pod oko gino oko kete standard moro ahinya ma kata kiromo godo tinyalo gombo but yudo ka ng'ani chako gombo medo moro timre ahinya chuo ma joluo wagi kinono mos iyudo ka ode ji thagre kech kayo ring'o no kone akia lakini kiyude ba opong'o mesa mabil ene mabil ni e nyime mano timre mang'eny koro ipaniere ka mano fuwo mano kore fuwo mano fuwo nikech okwongo ing'iyo odi mokwongo eka joko gi enjoy bang'e odi gi nyithindigo gi chiegino mage jomo nego ing'iyo mokwongo ni kopo ni ati odi ji chandore to bati pong'e kong'o adhiambo wacho awacho nikech kata sani e club ka ng'ato afuwoga yani an maskini jeuri ka ng'ato chiemo ng'ato pake an gi pesa madha tapenja madhi odi ji osechieme ong'isa na chaye to mano ok achaya kech sama madheni dong' jomoko ywakna ane ma jogo ywakna dong' to mano ok ber ane ma hadho pesa wuonegi to gin to ginindo kech ong'isa ni adhiambi chaga ji saidi aneno ok achaya ji ang'eyo un jonyiew kong'e ba uwe nyithindo gi mon kech adhiambo ji ntiere be kaka complain ne kalu kotenore gi tho mar Sheila koro nitie weche moko machak medore ne ajawa ketho udi mag ji ma jomoko blame ne thone debed ni ati ok gimiel ajawa maybe gima chalo kamano dok otimore akia ni in inyalo wachang an ok ane rach ajawa yani thum moro amora kech thum to ji chode te kata kidhi e rumba tie jochode kidhi e gospel nitie jochode ichode gospel kwanza jo gospel go ema lich adhiambo jogi neni bwana ai ginena donga wacha dia ang'egi gibe gigena ang'egi kech ng'enygi donga tiyo negi ga mwalo ka ang'eyogi jo gospel chodo marach koro ja gospel rach molo kata jakong adro ja gospel to gospel dong ena wer maybe wad kizungu majbagi gospel en wer mar dholuo ma pako Nyasaye ang'eyo maka giwuodoga ma wang'wa jochode malich koro wer moro moro ichode onge thum mok chode koro giwe wacho na ajawa kelo chode ajawa kelo chode kogolo chode no kanyo chodo en in iwuon ielewa in iwuon in ando ngamiela ajawa an kamera nende bama thum achiu thum jothum osadhi nene anda ka chode kamiela ajawa chakre onge ng'osebiro ga e kamera mowacho ne bas ana chodo iyudo gi ayuda kati dhi penje ba ibuyuana lalanga akilewa nindo tera maprop koro in mer to kichodi imiel to kichodi an aero miel taero kong'o ma dichuo na paro mana kia tichadi aero miel gi kong'o marach chode ka gima chode timo na nyaka na chak timo gigi ni 14 chul pok oroma yawa koro nyiso ni imbe ni chodo yola chodi an kendo ka mako dichuo anya tiyogo kata higni 10 kopo ni neko nani oluoro ekoweya to kong'iyo gi neko nani to wenya continue omuodi tilenga amuodre to kokoromi okay to kang'ise kwani aluore kwani koro kasi kori gini temo to podi okawinji medane kech onge gima lit ka iwinjo mitna tano kawinjo mera gino lit adhiambo ketha ne ng'ato winjo mitni tano kawinjo motetni yani gino rama ga marach Negora mogi poden mana LTN Luo Training Nation kawuono wan gadhiambo Nyarosi owacho ni onge gima lit ni ng'ato winjo mitni tano kawinjo yani gino rama ga maseria
to pod odwa penje wiye kani awinjo ang'o ibiro go mbaka ng'o nyako sibiro ti Adhiambo yawa kini kamera ukwako kodi mbaka. ine mago kodi mbako mari Ma kamera yawa iti burudani. Koro wawe wekelea ne ajawa. Ajawa to kanyo wekelea nikech nitie atianga modhi kanyo kana dhiga ni okadwa gima miya stress ielewa ka bede oda kacha samoro kibet keni ni par mai we kori wacho ni wera ka awinje thum achiel ariyo katima adhi ot and then ambe ajawa dhi nikech jogo emo pidha de gimiya tich kata sani donga ambe da chode i River Road ka to nikech gimiya tich nyaka timang'o adhi a promote ya bin ke sama dhi monyiew na ke chato kanyiew kongo mokalo 500 to anya dhi mama de club kanyo kongo modhi e dewiya ka 1000 kata uchiel Manyiso ni iloso siepe. An go siepe koro okane ni ajawa otimo ajawa this of the that ngama kia mielo wachacho no kia miel amoko jara Watch masim. ok ni ajawa ka jichode ang'o ajawa onge chode more ajawa chodo en ini wuon Adhiambo ka onwago kodi mbaka chien kachi wacho ne ni miel gi chuori to sani wacho ne oningo bed ni wuoye modhi miel dhako dong ka nindo lure kati ng'eni nwadhi ni nwatiyo kamora achiel wae office together koro en noero metho kamoro mwalo ka iluongo ni Milano koro koa Milano onyisa ni ayude kech obe ka nadwa dhi otoboeka ne more kan ko kadwa dhi otoboeka dong wabudho kanyo matin to penja ni gombo mielo customers gika igombo mielo ng'a kawuono to an anyise ni an diere no be pod naera Musa inda ni be na mielo kapoko gik kamogike ni koro naero ga mielo inda Musa kech Fred ne poko biro Nairobi koni ang'o mimin kiwacho ni ka inda poko chopo kuma chopo inda tinde didwaro mgo e River Road kaka goto ok dirom kode okay obiro mang'o mwalo kuonge ba ma inda nyapo romo ielewa koro diere mane na kawan gini diere mono pode ne aina diere mane na inda no kanyo okay inda masani okay no ke ene mana miele kata kipenye Nyanza ene mana miele Kevo be na mielo Kevo makawili mago naero mielo jog koro nwa ayiero amo be apenje ni ito mane mamo koro mwacho ni more no wadhi ka chieng' no mwacho ni mora nwawelo manyiso ni chutho en kaka uwinjoru e ot kaka udag manyiso ni ng'ato nyaka kuongo ng'e wadgi ung'eru mubedo siepe iwinjo kano karikni ga ni kore sera ni ami gini eka ni koro keke an kidwa dhi ibo duogo ka eno sera maler igni adi ko ang'i ane mai koro chieng' moro ajoka penjo ni tin ka normal an nyaminu kose kogo na luor iluor ang'o wuoth adhi ami gini aye wuoth adhi ami nin serious mimiya kamano no to koro kadwa koro oneno kakare anyamiye ielewa koro bang'e eka kaka nwabet go higni 10 go to Nyasaye omayago mano nyiso ni nyakwara mo kaka iwinjo wach maber kabisa ni ajawa ok ni ketho ne ng'ato dak en kaka uwinjoru en kaka udak en kaka nyaka kuongi ng'e ng'ama un godo nyaka kuongi ng'e ng'ama idak godo eka bang'e koro ing'e maber ni ng'ane ka dhi go to kong'o inge ka yeni nitie chuo mana odwano nyiew ni kong'o ong'e ni kimer yani gikawo ga ni monte komer to surwachi gi ni e chongegi an koro anya madho pesi mikos fair kech kamer no machaka go yie an sera ka wang'a ler ser midwa sera ka semer no kadwa sera ka wang'a ler wakata kwatimo ang'iyo gima chamo to chal nade samoro an gima doa e kia
Ma adhiambo gima ji oluoro ka ji odonje room minego tayani. In idwa ni ne? Taya maler. Ang'i property ng'iya. Twasimo taya na wamuofu ni yao. Imulo gima donjo kuomi? Ang'iye maber. Imulo ma. Adhiambo mulo gima donjo kuomi lagi adhiambo. Koro iyudo kotin? Onya bedo matin to ng'e bayo. Konde go ng'eny ong'e bayo kanyo. Tie moko ma big for nothing. Tie gigo madongo to gimotiyo onge. Otunga ni ndi. Kuwaga modongo. By the way, ng'ama wuoyi koni maber kabisa ne kato tin maromo nade? Ti kode maber machiegi we kamor. Awacho salary. Yeah, salary. Yeah. Ya ana wacho salary kopo no tin inena kaka ipogo ma madhi mogo dhe madhi fidhe kato tin maromo nade ti kode maber. Koro sani Adhis wan kodi ka to gigi timore kendo industry medo dongo to gik mang'eny be medo timore. Ok wadwa ni ati wadok e thum machon mono winjo ka gik maricho mag mudho ne timore. Koro ing'eni sani ji ochako wering, sani koro wadwa chako donjo ni en negruok kendo. To kwa wacho negruok gigi tenore gi industry nikech sani wach ma wachore oko kata kidhi oko kucho endo idhi yudo ni joangla onego ng'ane joangla ena joangla makidonje TikTok to ena wangla ere gik minyalo tim mondo gik machalo kamagi owuogi e industry marwa nikech kaka gimedo dhi insamori iwinje mopogore but fan moro monohero angla mono nyalo miyo watich kumoro winjo ni tho owuoke. Koro an kanyo ka lewa nikech an ang'e ni tho ng'ato kochopo to chopo. Kech iyudo ka ng'ato oyudo accident. Joangla ni emo chike gi accident kose. Ko ing'e ni an ok aelewa, aneno ka ng'ato tho, mano tho ne emo chopo. Ielewa. To onegi nage, koro wan to dak wasethoe. Koso watu wanuro urni. Gidwaro jomoria. Kech koro an kanyo takia kar tho kanyo. Ama ni ng'ane ochiwo ng'ane. Ichiwo wadu nade. Ka mara ungo nyotho ka nyako no ne tuone. Ni aungo chiwo dhako. Okine ko aiko sani owinjore. Owinjore nikech ni ya. Ji ong'e through kanyo. Aya kumbe huyu ndio bwana ya huyu. Kanye ma ji ong'e. Koro nyaka ji wacha ni ochi. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Donge no luombo jodhiergi Mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari D-Star apora uchiel nono star 416#. Sepe no luombo jokoko e diero tiendo ane lamo mama nae mokonya. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Bang to chiege no. Iye nigi reason ga mofu ahinya joluogi. Joluo kiano chien moir kosi. Kata kuma gimoro onge odwara noketo gimoro kanyo. Iele. Koro magi mana gik miwacho but ma pach ji ne gisaketo ni jathum ko hit to gichiwo gaji. Iwinjo. Koro mang'ane otho ochiwe. Koro amba winjo gi ok ni ok awinji. Awinjo gi ga malich. Gin gik manitie. Gik magi wacho manitie. Lakini kian kuom an ok believe man. Longe.
Ok inyal lango ne anga ng'ato ni ng'ane onego mari mondo oyud mwandu. Onege nade. Gisane kaluwore gi program mar Sheila idhi tere Kanyada e chuore mokwongo kako timore to pok ng'ato wuok oko mowacho ni Jack emono nego Sheila magi ng'eni gik ma wawacha oko neno kano ok dawach nikech ok naneno ma na penjo ji Facebook kacha ni ipani chieng' moro ka Jack obiro ma binge ni kobiro onge evidence ni nonege obiro to wacho ni yawa wan nodewa e ot mabedo kidnap koro ng'ato udwa wacho nang'o then sani joka nosemaye dhako mawach ni dhik Kanyada ipani en decision maber adier mano otimno koro ing'e ni nyaka gitim atima kendo ng'a dhi keto nani onge Jack onge ng'ama dhi kawe ka dhi keche ne made nitie okawe kaka chiege manyodak go no to kawe to dhi to nikech chik joluo be nigi tikegi samoro ng'acha nosanyuomo Sheila iwinjo chuno ni nyaka chuori moko manotero dhok ema nyaka nyuomi ema mingiso ga chuo wedagi dhake gowi dhako nyaka iter dhiang' thurgi iwinjo kech kata sani oyudo ng'ama nyien mok otero dhiang' mano e chuore imiyo ng'acha mage manotero aminyuomo go nyithinde ka iwinjo dhako nyaka nyuom oru ng'otho mon gowi. So it's a lesson ne jok man gi mon wanyuomuru mon ok ni dake yoka sianda wadu gowi to gi kata lwang' ni ema pok itero thurgi wani en wamer to nosanyuomwa dong samoro pod otamore ma kata dhako ni be understand ni umany nade many pesa iter ka ok goni rambe gosiepeni kata ruso kata no ga kigwa rambe idwano ogo jijek mono indo wacho ogo jijek iter kata dhiang' achiel ariyo ya mar golo wich kuot tange not nyathi wadu nono kinyi godhiambo mon mama be odak pok onyuom to dak itimo pile be wigi ok ti an ok di tima kamano to pok itero gimoro korwa ikoni in to mana pana nadagi ama moko ni dhako ka odhiang' dhi nyuomre be wi konyi to dongi elewa man elewa ng'ami dak go pesa na anyiew dhiang' matero mana nyuomra Omari gima en go en mana microphone to mari to eri tiero mari era ok cham ka kech wuog osiepeni konyi nyiewe dhiang' kata achiel iter ka mon oyie machuo ot ma ng'ato dage ng'ato onyiewo nyaka law koro dhiang' de tame nyiewo dhiang' kanyo to agoga x nanyuomra kenda manya iter kendo anyamiyi stress nyuoma ter dhiang' ay yawa jokoro boga dhiambo ne ka ginyiero wacho nyuom dhiang' nyaki nyuoma kata baba wuok ng'oth mama unono ya nosetero dhok eko nyuoli adhiambo idwa nyuwach an aluongo ga gimoro kaka en kanyirachu kachuo maseroko kagi gidwa mamon moling ni malelo ka wan gi ogidwa adhiambo lela ahinya to kian ng'alelo no emo komako dicho to en magi bare cha onge moro no bayo oko to maling ka mumu e hot gani iduogo ka supams yue buoye ini meda itimo topa kana moko timo itimo topa oling ka matuo kora fadhali mawuoyo kama ing'e pache kapok watiek dhiambo adwa ni watiek gi wach mabende sani owuok mar Papati wach ni owuok kacha endo to ing'eni une jok masani ne dongo ma maybe nyalo miyowa some advices yudo ka Papati sani wach gi owuok gi Nyamigori Yuora Ongo kosilung dong Yuora Ongo Yuora Ongo gibiro gi issues mag dak e media mabe yudo ka ji osechako weche owacho weche mopogore kacha endo Papati bodagi ni ok nyamiye advice in kaka ng'ama mama sani be en gima ber ka wan gi problem more odwa takele TikTok mondo ji okonya e solution mokwongo sama waerre jo TikTok go
kata Facebook onge. Koro ka nitie shida moro maduong' ok ulos kendu ji ariyo ulando nwa watim yango. Wambe wan gi shida wa mobaro wandasi. Dake iloso gi ji adi. Kirwako ng'ato mar adek mane ketho. Une muloso tune muketho. Koro mano anda wach ni pachgi tin pod gi nyithindo pachgi tin. Kech an ang'eni mano tiyanyo papati. Ayanyo ma utoto. Ka pod otin owere gi weche hera. To kimi advice ang'o miwacho ni mano? To ke mamiye no. To miwacho ni ati pache tin. To dong mano paro matin. Uketo hera uwe media nang'o kulos ji ariyo kudongo. Kudongo uloso ji ariyo ka joma dongo. Manyiso ni walando ni jiwan mulando no wadhi konyo gi gang. Onge gima wadhi konyo gi go. Owach maber kabisa ni ka podi kelo herau e Facebook, e TikTok, to mano ng'ama pache thin. Mano utoto. Paro morem. Dong e TikTok kae wan nyaka gi lawyers, wan gi judge, wan gi loso dak. Dak. To dak ok udhi ofisi olosu nu dak e ofisi. Ene lo e TikTok. Mago onge. Mago nonsense. TikTok go agageri ji dhiye tieko stress gi kuro to ok ni loso nwa dak. Dak ane maloso. Kok giikre ne dak be gimire break. Manyiso dak inyalo bet ne break to chako duogo. To chako duogoru. Uneno ko tamuto pod weru mire uru nafas kidogo e kidhi real idhi ng'eni ahere kose. Ke samoro in confused. Iwe ni ere to kara ok enera pachi more ma uondi. Ne pani ere. Kech gitindo. Iya leo. Gitindo mabe ok diwach ni gibodak nyaka chieng'. Ok nyalre. Nyaka ni chieng' moro ne moro wacho kara mae mano nego. Iwinja? Ma nyiso ni in yo minyalo konyo gi go. Kopo ni ng'ato. Kopo ni giherre giwe kelo to heragi. Gilose ot. Nyalo kawo yore kawo. Chon time kapok oleo. Wadwa mkufu moro. Wadwa mkufu. Sani kotamre chun. Awe mos. Okay. Adhiambo kwatie kadwa ni ikon joge kuma gi yudi kaka inyalo yudi nikech the other time nwa wuoyo to tije pod medore upcoming nitie ma pod donjo mang'eny kabisa. Jok madwa no los negi poster, madwa no tim negi graphic designs, madwa no gol negi lewni. Any printing apane mae sama ber minyalo wuoye gi joge wagi ende a stress ahinya upcoming artist nikech ang'ene wasani madongo setiyo godo gi ng'e adhiambo nyosiri koro ng'amoere mamiya ng'amoero be weyo yin ng'eni sani artist maduong' okinya wacho ni okiyai wacho ni ng'ane tok miya gati ging'eya be nitie mok miya to be ok obadha ang'iyo mana mamiyago to mamiyago be mamiela ng'ato ing'ani nyawacho adhiambo ero Freddy adhiambo ero Musa adhiambo ero Kianga ang'iyo mana ng'ama miyo nyithinda chiemo weekly yani pesa ok kos kale lwe e simba ka iwinjo nyiso ni samoro na gimo tich no dong nyaka donge gi gimoro ma nyithinda dhi chamo kech ko onge koko miya mana donji chode mo mi uso mwelo kan takia becho ng'onyan mano wala nyawanga. Koro manyiso ni in kati wacho ni umari e keng to mari ok tim poster kuomi ok itambua. Be ok ochuna. King ni no mani in king ni kin. Amban ma queen kian. Koro ni an kendo nikech ng'eny ji aneno ka chako. Koro ng'ato ok ting na siandane ni an tinde an akia itinde ang'e ichoncha. Ang'e makocha chon masani werigo. An kenda ka ogiga kamano. Yona nano gini mang'ane sani tinde ang'ei back. Ang'ei kwa chako. Back be akawi mana ka choncha. Adhiambo kawo microphone ni kon jogi. Kuma chale chiemo romo agodi konyago. Ni mweshimi ang'e pare ni onge chieng' mabulugi mweshimi wanyaka chieng' odiechieng' adi. In mana godi. Inagodi konyago. Mweshimi mamidwa luongi go iye kago. Anakia koro kemiya gi mimiya. Mweshimiwa e office.
ofise Ka agodi konya. An koro jomiwacho ni king go. Aonge ga kanyo, an akawogi kama. Mang'o. Kamano e kaka ng'e. Koro picha ni kaka nen E kaka an pod ang'e. Watang picha no. To kitang'atang'a kwani. Itang'atang'a. Picha to. Iro kitambua ng'ato ni gik moro change. An ang'e kaka nwang'ere, kaka nwago mbaka. Ti kata ok idwa go koda mbaka. Ayo, kochuna. Dong nwasega go mbaka. Koro in king nie ajawa ka wanyalo wacho ni en. King an aonge king. An amielo ma ng'ama juo ka ohero. Ama gi kaka itrita. Ka bandi ni ka itrita marach, ok achaka duogi. Kech ng'an gin ng'a konyo wadgi. An ok ema kelo pesa e bano emomiyo kiny chak luongi kendo. Miya jothumbe ariyo moko e miel. Jothumbe ariyo moko miel. Ging'anyo kiwacho na. Miya wabich. List ma jomoko e miel. Maga ng'eni jomoko mi tich. Nitie joma mielo kata ok miya tich. Kokoth sama apara ni Okoth ni be wago mabor iyudaga Kokoth. To komi tich. Tich to komiyaga. Ya mana die tich to komiyaga. Mabe yudo ka joma gimiyo tich be kata dhi chulo gate ni donjo mielogi pok nodhiga. Okoth ne miya tich chon, an tindo gi miya tich. But ok na miel ng'ato ni ok ahere. Lure gi juo ka. An gi juo gi marach baide. Lure gi juo ka. Ka eri ta eri ga chal mana dicho ka yudo ga. Ahero ga makata ng'iyo siana ng'ato king'iyo tapa milwar. Ok an gi nyiego be. Koro e kaka jathum, ahero jathum kama. In gi nyiego nyaka ka churi setho. Donge ma dipenje. To en awi marach onge noko ga ni mbaka ni koda bo pimo ne nyikwaya. An gi girlfriend na moro be nyasiaya be janyiego marach. Mano koro ng'amweri. Iwacho ga ni nyako ma katitima ng'o. Ong'iya. Mago ko eri. Ng'amweri adier. Nyiego kata ko ne ka ng'ato kalo ming'iyo kama. Monego no negi. Mana ng'itimo. Itimori na. Mane ng'amweri. To ng'ama ok shughuli kata dhako e odi. Kino ka dhako kati nindo oko. Ong'iya. Mago ngera norumo chon. Ma ini wacho ni ati chiga is understanding. Understanding man. Okiyole oro timango. Nyosiri miya list mag jok moko miel. An jok moko miel. Mabe ok dachaka doga miel. Ka Elisha ok de yudo. Elisha toto. Nawedhi. Nadhi ga chon. Elisha ok miel okay. Ni mabe ok de yuda ka chaka dog. Ok de yuda dier be. An chunyaga gimoro koa. Akia wuondra ok an staki nataka. Kisang'isa madhara moro matende chien. Sana en to ok dadhi amiel. Ang'o monogoli ka Elisha? Ong'eyo but nosakwaya ng'uono na ng'uono ne. Bande miweyo. Bande maweyo. Bande maweyo. Elisha ok de miel mara. But moko gi kata upcomings arawoga be ging'eyo sama ayudo thulo ama lure ni thum ni area wa mane anyarawo. To ka thum odhi kumobam koda nikech adong ng'e na dak mwiki. Ko samoro thum kia ni kure yudo ka dhi bedo gi stress luoro dhi dho gari ang'ogo. Okay. Elisha no tawinjo ke mako ne sana. An kisatimo na madhara udichiel. Pesa na emogole oda gi tiende na mapoto gi. Niwe kamuona miele ng'a Elisha ni. Tidhi timo na madhara moko mandogo. Boka duogi. Dibbe okaduogi. Kato bedo na komo miel to en mentie. Adier bero kaduogi. Ini ndani ndao. Elisha goche tokodi. Okadhi. Owachi ni jomodhi miel Elisha chulo. Okadwa pesa na oroma. Ai, adhiambo. Jothume miero tang'eyo. Mana ngene Musa Jakadala.
ingero Freddy Kevo Makawili Ema Baero kendo ema nomielo ga samba kadonge ema donge minise complain nani jacket no Steve okija kema ane mapoko chwanyaga kata kano sayuda mochulo na kinyozi koliela ema pokwa chwanyrega go ema pokwa chwanyrego Steve Nani Steve ema no chwanya mabe ko onge tanya de mielo ema kaenti okadhe yawa Steve to gigari Steve makae magelisha toto ogimanyi to gikwai mondo chak mielo dong samoro kata miel gi gima medo gi onge koro go chuno gi koro anya mielo pare kata inda anya mielo ewe koro kaini nyayo do jomoko mugangore gi an man gasirani dong ginya goya yudo ka idhi ka chieng' moro adhi igeng'o nama inde manyiso gini we okal koro mano tango ere tienda dhi e stress adonga miel kuma donje fuaya gi an maka ng'eyi ma adwa mana sik buti e stage itagi gi wach sawa to dongine kidhi mokwongo jogo biro geng'i mar ariyo ka jatelo chako koni mar adek mar ang'wen giweyi kore donje hapana an gigo ginoko mora manyiso ni kaka ne dhi dichiel to geng'i tie kaka ok dichiel inda na mielo ga en mani koro kiso gike class makoro ine class mopogore yani kisebede class an koro ambe pod an ma class kuma ni we River Road koro an ambe ka mag jo muelo koro indo yombi gi class ang na wach nango ang na wach no oyomba gi class kiti kata ka kichop kuom ema onge to kigocho ne inda maro na gocho ne masimo ng'adre to be akiani ni ng'ato ema ne dware simo ng'adre ok ogoyo ka goyo kendo ok omako koro ere tiende achun paka gi sturungi adhiambo donje adieri okichun paka gi sturungi an ng'anya wuoyo gago kendo Pius no ng'a ber malich Pius kati oyudi e show mok margi ka chieng' moro yuda Benelix ano piny mnalipisha huyu hiyo basi wacha mimi nimlipie na pesa yangu ielewa Pius to mako ga simu kata ng'ato kwaya namba ng'ise ng'ato kwaya namba amiye ielewa miya to ntie jatho moma kati gochi ne simbi go komake kae gima chon ne kiani ane ma ng'ato jo bagi teno ng'eya nyaka penya nani anajua kuimba ko kadwari aja huyo wacha wala diwani mano kadwari adhiambo ofa wacho dieri kamera ne manyiso ni juntie jok ma achiel ariyo adek minise ketho ne gitich mang'eny ok achiel ariyo adek mang'eny ariambo nango iti gomba iti grigi custom adhiambo kon jogi kumi yudi ka makro adhiambo ka an kidwa iyuda Shekarume Road building miluongo ni Simba Center kikosa Simba Center idhi ot moro ni Sham Court kipenjo jo ndara no te onge ng'aki adhiambo kechani ng'ena wuoyo gi ng'ata mwaseng'iyogo koro kipenjo ng'ani ni dwaro adhiambo Nyarosiri to kendo gi kia achiel emong'eyo koro kigi kanyo kipenjo ikeli akela nyaka kama ntie dong kamano mari dong jogi ti jogi mamanyi ga Facebook kidwa Facebook an Nyarosiri kwachwanyo tindo kimanya tiyuda WhatsApp number and 0723 365 295 kata 0713 852 661 donge mano le Twitter taunge go kadwa manyo Twitter sani ndalo ni osekalo nyakora mo kaka nakoni pod wan kaendi iluongo ne
Chef Kev. Chef Kev ni kaendi iluongo ni Kenya Cinema donge. Kenya Cinema. Kora awinjo maber kabisa first floor. Jok maliedo ka gin joma dongo. Wan kaendi gi Zako Pondo the Duke of Alego. Mago jok mabe liedo kaendi. Kori koni ni koponi ati ing'ama ni kanyo endo. Bi iliedo kuma iliedo to Jaber Muli ineno kaka Jaber Muli no endo ineno kanyo no endo iwinjo nitie jok moko makikipani seti wangie mosebudho kapok omul koro ing'eni ni paro ni samoro kora seti no iyudo ka endi en kumolos maber wan gi gik moko mopogore kanyo no endo mabende nika iluongo ni Chef Kev. Kik bende in kanyo nyakora moge to wiyo yugno kik bende no. Monde yudu paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari D-Star apura chela Chelstar ochiko aria dek hash samoro temo gonasim mama temo gonasim Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Kik beni in kanyo inyalo ng'iyo kako los akene king'iye kamera kanyo to chalo nade inyalo ng'iyane kanyo no endo kako loswa wan kaendi gi Zak koro odun wachung' to ng'iwane kako loswa we achung' gi Zak kone Zak kon joge ni ati gibi kaendi mondo giliedi. Erokamano ahinya LTN kuom chopo The Chef Kev. Mae kinyozi milielowa to mae kinyozi milielo celebrities te nyaka jothumbe wachiegni te 90% mag jothum ilielo ka. The Chef Kev wan Kenya Cinema first floor CBD ka kibiro ka first floor ibiro neno The Chef Kev to daer gone LTN erokamano maduong' ahinya at least mar limowa mondo jopiny bendo ong'ewa. Yes, wan kaendi gi Jack kuongi bia kaendi ma kinyozi na mae maliela Wasafi luonge Jack Wasafi. Yes. Jack Wasafi Jack wadwa ne ng'ata mane piny luo nyaka lied kaendi. Ket mic do. Yes. Ani luongan Jack Wasafi. Wasafi en gine mara brand mara but Wasafi odonjo i Chef Kev. So wan kanyakla to anonge weche mang'eny. Adwaro ni jite jothumbe te kaka jatendana ka Zako Pondo adwaro no kelna ji upcoming artist ing'e an malielo jogo te Musa Jakadala Emma Risinda onge jathum mapok alielo by the way onge jathum makia John Junior te John Junior emokelo jogira John Junior emokelo Emma emokelo jo ajawa moko gi te emomiyo ang'era ga this emomiyo ang'era gi jogi te okina ilunga na di MCs Pengele Aluoji Panorant ng'anene Uncle Sam jogo te onge jathum makia Kurana nyalo wacha ni kanyakla wakonyre uru donjuru i Chef Kev mondo omiu service maber ka gibiro kato gimanyo Jack gibi anantie ready for service jothumbe te anantie biuru man Jack. Alright. Makia onge jathum makia anyway jogo te ong'eya. Okay, give me a number mondo obede anyway 0720 408 194. But most of them, they have my number. Yes. But Koro is on behalf of upcoming artists. And you're going to fight. Yes. Industry. Wacha kanuo, upcoming artist. 0720 408 194. Karibuni ndani ya Chef Kev. Chef Kev tuna provide services. One face scrub, one code manicure, pedicure, haircut ma hali ya juu. Waningen executive ngeno one wa browse aningeno coming okalila dira balabal. Okay, let me tell you something Omari. Ingene liedoka vinyozi ni wengi but let me tell you ingene juntie jo maliro nikech gikoso tich. Eneno tinga maliro nikech odwaro pesa but onge that passion. But jumonge onge na liedo gu passion Yeah, I have that talent. Mano talent mara mano pok na kanyal tamra. Ngata mubiro
Anu kinyisa kalieli, ang'iyo wi, taseto wi, tami gimidwaro. Tibro morgo. Onge customer mose ka chwanyore koda ko lure kod kor tich. Ang'eyo tija. To adwaro wateja. Pod poka chopo, adwaro ji. Koro anyalo kwayo upcoming artist. I'm ready maruotho kod Umari. Hizo events. Kitambo nilikuwa natembea but corona ilikuja karibu. But right now I'm ready. Adwaro wuotho kodi, wuotho go jatenda kaza ko Pondo. Kamora mora. Jogo temo ng'eya karibuni ndani ya Chef Cafe. Manole. Chef Cafe will provide services. Rosafi willingly. Dozi na jatenda bede ngama chunyelero ngere gi josumbegi. Otimo naga marketing mabera abende kura mwana team mara. Koro Wasafi ndani ya Chef Cafe wa makre wacha kaende. Karibuni sana. Yes. Kiyudo Zako Pondo nyalo kele nyaka kaende. Zako Pondo bigene Investor 001. Akari konpo investor. Yeah, magi na chill kom investment mag Zako Pondo. Ngech ka benda invest heavily. Emomiyo kineno the Chef Cave sani wadhi maber. God willing, wada expand very soon. Wabro miyo breaking news very soon. Tagoero kamano ne clans dutote mabiro ga the Chef Cave. Monge through our platforms jok mabiro ka nikech the brand Zako Pondo, jok mabro biro nikech the brand Wasafi Jack, mabro biro through the brand mar LTN. Tunashukuru wote. Liedo maber ka, both ladies, gents, kila kitu timo kama maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoromogo wago erokamano, be wago erokamano kendo ne Chef Cave kuom host wa kawuono. Wachako rumuru kendo mapod en LTN Luo Trending Nation. Ang'amono tayo ni chendo ni idenda ni Umari Nash chieno jamona mbele. Camera lady to pod en mana Sharon Oluoch. Hey. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yuda damandiv kod densi wudi nyako chen kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela star, ochiko aria boro hash. Alala monya saino gwedha ginyara dak. Oteni, usini kod LTN Luo Trending Nation. What's up guys? Maya Wiko Jakabunde, engineer Wema Studio. Ma en LTN Luo Trending Nation. Kai mawang wangiyo. Luo Trending Nation to the world. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D-Star, abura chela rio star, abirio abura ngwen hash. Oteni, usini kod LTN Luo Trending Nation.